kochopo sama koro weche gweno osecham, weche bende osewach weche nyuol. Nikech nitie ga wach kanyo bende ma ji biro wacho wuotho nadi. Dholuo moko kanyo koro winj weche bet matek ni wuotho nadi. To be nitie seche moko kanyo mipenjo family mar jokanyakla idwaro family spokesman ng'ama ong'e wuoyo. To ing'e ni nyako bende modhi nyuomno iluonge gi nonde ipenje kata ni nyajore. Joma waneno e ot kagi ing'egi. To konyiso ni koro ng'ano penjo penjo moko maricho. Idwa ni juogi many ng'ani nikech oluonge gi nonde ogon jogi to wacho na babu magi welo ma wacho ni wan biro limo. Bas koro gin ka. Koro seche sa ng'eruok or bende bukra buka nani e josepur nolo. An ema kawo nyari. En koro jomotene kama wacho. En koro en keny. Dono pur itiga keri. Onego be no wuoyo. En ok wuo. En kata kuwuoyo to matin to point mana matin. Oponi nyalo yudo ni idhi timo nonro mari kata idhi nyombo. Iyudo ka wuon nyako en kopenjo penjo to openjo direct. Ok odwa ni ng'ane duok, odwa ni ne mondo duok. Ok onyal penjo ng'ano direct nikech chik duo wacho ni nyare kotedo ng'ano ng'ano. En kata kaliel otimre dalane kanyo kiloso siwandha ok owach gana ni siwandha mar akon. Owacho ni josakwa siwandha josakwa na kacha. Koro nyano en chi josakwa. Koro jomobiro nyombo ka gin josakwa to wuo gi josakwa we wuoyo kod ng'ata achiel. Tiende no temo ga wacho ni ka jaode no ka ore no to koro nyare no onge dichuo ku. Ka ore no to koseik ka chuogi pod bet piny en pod en kamna ka iluongo na ka chuogi. Koro konego wuog gine ng'amonego wuogago en ng'at ma joko yiere luwuoyi lo oche. Koro en emoduoko wuon ke seche moko or kia wuon. Onyalo gine to wacho niya ida dinyiswa gimomiyo nyara idago mana higni 15. Koro kawuono ibiro higni go duto ne in ka. Ing'e ni ng'ama or nyalo duoko moko moko. Nyalo buogre seche moko be nitie jomoko makia wuoyo. Sama or be nigi tuoche moko mag pressure gi penjo no miyo pressure oidho. Wach ni jaduong' an ok abiro ni luor. Weche kale koro kochako wacho be ema midwaga. Nitie ng'ama ong'e wuoyo ma soma pach jaduong' cha koro ji lore gi dhok. Ng'ani kowacho ng'ato ng'ani duoko. Ng'ani kowacho ng'ato ng'ani duoko. Koro or en onyalo mana wacho matin. Ni koro wetena go osewacho ni ka wawuotho maber wabiro duogo higa manyien. Koro tarik abiro nyiso yaru kata nyalo wacho ni koro ayie ma wadwa chiwo cha waduoke keny kata wuoth mwawuotho gite waket gi ayie ma malo koro kobiro duogo nyaka maber. Koro gimene kamano. Koro mogik bende sama ora idwa ni kowuok to dogo nindi dala gi. Kendo ditieko dhoch ma modhi timo. Koro dhi onindi dala gi. Eka koro biowuok gi dala gi ka odhi kuonde ne mag dwa. Koro kamano kaka weche duto